Oimore nyakorom gajwange no mara enirio makare machiegni ahinya chendo enoimore e Ramogi TV tarik 19 dwe mar Ang'wen 2026. Waikoni weche mathoth mago mag siasa kabende kaun nyakorom gajwang waikoni sigana mane wasingoni mano mar rango ngima bang' Raila Amolo Odinga nindo. Osebedo nade siasa familia jogo mane tiyo kode nyakorom gajwang ngima chal nade? Ona nyambaga nong'iyo no mathoth koten records gani omiyo wagoyo makare ahinyo tino makawuono chendo maro imore kodwa mbaka live en aria deka uchiel no wanti live Facebook Ramogi TV ke mbui mar X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Dwa hewa winje pachi koten record weche gi mwaikoni chendo maro imore magi thondo weche. Kenya is a middle income country. Our neighbors are least development countries. There's a big difference. Middle income countries like Kenya possibly have higher prices. Jatend piny Kenya William Ruto dok ne meto mar nengo mauta ko wacho ni Kenya ni kod chenro mathoth mag dongruok madhi mbele. To kapok awuotho mabor ahinya, taromo gi jo pikipiki ni moko ka giting'ore koro let cha to goya. Koro gikadha mana matin to tawinjo ka gima ng'ato puko gimoro e wang'a. Koro nok ang'e ni en acid. Afonyo mana ni en acid ka koro denda wang' lause wang' moru. Miyo ma jahigni 34 dhi nyime gi thieth osiptal maduong' ma Jaramogi Odinga tok ol kuome acid gi jogo mapok oyangi. Most of these deaths are caused by drowning, 80% of them. And drowning, like we said, you only need what? The life jacket. So that is the reason we are emphasizing on the life jackets. Duol mar Kenya Maritime Authority dhi nyime gi tiego jolupo kod jogo matiyo gi nam lolwe mar duoko chien masiche mag nam. Machiegni nyakorom gajwang jaloko en Belinda Phillips nyinga Lydia Okeyo. Jatend piny Kenya William Ruto odok ne meto mar nengo mar mauta e pacho ka pimo gi pinje maoko ma okiewo gi Kenya ko wacho ni man kaluwore ni Kenya ni kod chenro mathoth mag dongruok masani dhi mbele. Owuoyo kinde manonyo oyore nyasi mar alam makare ne boma Nairobi kama wacho ni sirikal dhi mbele gi chenro mag neno ni nengo mauta no ok odhi malo ahinya kaluwore gi medruok e nengo mwandu no e piny mangima. Elimbe mare kanisa mar African Gospel Church mantie kare ne boma ma Nairobi, jatend piny Kenya William Ruto noduoko penjo ma oganda mathoth osebedo ka penjo ewi medruok mamalo mar nengo mauta e thurka ka pimo gi pinje mag libamba. Kenya is a middle income country. Our neighbors are least development countries. There's a big difference. Middle income countries like Kenya possibly have higher prices than Kenya or the same. Ruto yango ni medruok mar nengo mauta no odhi malo malo pinje go mag libamba kaluwore ni ochumi mapacho ka ok ni rang'eny maromo gi pinje mokiewo kode. If you add the number of kilometers in Uganda, Tanzania, DRC, Rwanda, Burundi, South Sudan, it is not 20,000 kilometers. So the 20,000 kilometers we have in Kenya is more than all the tarmac in all the other 7 countries in EAC. Jatend piny Kenya William Ruto medo ni nengo malo mar mauta e pacho ka bende okel kod chenro mathoth mag dongruok masani dhi mbele e thurka. The 6,000 kilometers we are constructing at the moment in Kenya is equivalent to all the tarmacs in our neighboring country, which has been built for 60 years. Bech mauta sani ni male pinje mane Afrika ma ugwe. Kata obedo ni pinje go ni kod dhowedhe ma mauta luwo kadhi e pinje ma onge kod dhowedhe. Ruto lando ni nitiere omenda ma piny owacho dhi golo kendo okete kungo mar thieth mar SHA dweni mar konyo jotuo yudo thieth e thurka. On Monday, we will be paying 13 billion shillings from SHA to our hospital facilities in Kenya for this month only. Bende olando ni boma ma Nairobi dhi chako bedo kod lokruok ahinya to chakre juma manyien. Lokruok madhi nena ahinya te alwora mare kod yore magarita. We had, I think, 40 trucks last week
that is being escalated to 150 trucks, progressively to 250 trucks to make sure the city of Nairobi is garbage free. Jatend piny owuok e pacho ka odhiambo ma kawuono ka odhi e limbe mare mar ndalo adek e piny mar Italy. Kama ogeno dhi romo gi jatend pinyno kod jotelo mamoko. Jatend DCP Rigathi Gachagua dhi mbele gi kwedo okumba mathieth mar SHA ma owacho ni oserem konyo jopiny kata doko ni sirikal to ramone mane yo makende ma jokenya yudo godo thieth. Nowe nyasi mar Alame kaunti ma Murang'a kama olero ni okumba mar thieth konyo mana jogo ma gin jotije piny owacho ka ma otudo gi yudo mit bilie kokalo omenda ma ichulo gi jopiny. Owacho ni kara jopiny kara jopuonj mane hodar kendo donjo e SHA nigi pek mar yudo thieth kosundogi mondo giwuog e SHA. Ka bende owacho ni piny owacho nego tiek chuth ochenjore ahinya to mago ma inene kinde mag rombe mag siasa. I would like Aden Duale, please concentrate on this monster called SHA that is not working. Leave Uhuru Kenyatta alone. Tell us. And I asked you, a company that you own receives 600 million shillings every month in Dubai, when payments for SHA have not been made. Today, as we speak, SHA has liabilities up to 98 billion. And as I said, SHA will collapse in the next 5 months. In fact, SHA was in ICU last year. It left ICU. Today is a walking zombie that will collapse in a minute. And SHA, when it collapses, it will have the most huge corporate loss in the history of independent Kenya. Siasa mani kweth malinda mwananchi ochiwo dwaro manyaka koro kweth maduong' bura mar ODM motelnegi Dr. Oburu Oginga tim mondo mi ODM oriwre kanyakla. Ne giwero margi e kaunti ma Nakuru kama jaod bura ma Suba South Karoli Omondi olero ni mondo mi girwak kweth mar Dr. Oburu Oginga eigi nyaka jogo mane omi telo romo mar duond bura mar ODM wuogi e lemo mag telogo kendo luong romo mag lamoro manyien. Bende onyiso tend ODM mondo were gi wer mar two-term eka girwak gi e kweth margi. Magibire kinde ma kweth mar linda mwananchi wacho ni bad ODM motene kod Oburu Oginga osechako bedo gi wich bar e keny margi gi duond bura mar UDA. Tumetupatia gas. Leo wameogopa Nakuru. Leo wameogopa Nakuru. Nakuru mwenyeji wa shujaa. Nakuru wameogopa, hajaogopa. Nataka niwaelezeni hivi. Mnajua aliunda ile timu ya Linda Ruto, ile ya Linda Tumbo, si mnawajua? Wale waswara, si mnawajua? Si mnawajua? Sasa wamejipata babaya, wamekaa kwa mawe, wakakwama. Sasa wanatafuta njia ya kupiga kona warudi hapo kwetu. Sisi tunasema hivi, kabla hata hujapiga kona, walisaliti baba. Tumetumika ya kutosha. Nyinyi wenyewe kama wananchi mmechoka kutumiwa kama chombo cha kupiga kura peke yake. Kisha baada ya kupiga kura mnasaulika. Na siku ya leo tunasema hatutakubali tena. Hatutakubali kuona vijana kama hawana ajira. Mjue, ukitaka kumwona baba Raila Odinga, enda kwa mkutano ya Linda Mwananchi. Jatend duond bura mar ODM omedo mako chung' motegno wach mar zoning motelo ne yiero mag 2027 kagiwacho ne gwenge ma ODM nie kod mbi nyaka giriti kendo gibiye mondo duond bura mar UDA oket jochung' e laro kome opogore. Kutane kod jakom mar ODM Gladys Wanga kod jatend kweth manoke od bura mamalo Junet Mohamed telogo koni ODM nyaka giriti gi yore te kendo gwenge maduong' bura no nie kod mbi ok ginyal yie mondo mi UDA okete jochung' magge. Wanga okoni giketo maino margi tego ODM e kor gwenge motone yiero maduong' kod jo motegno wach ndikruok kaka jogombo luko wacho ni achiel kuom yore mag rito gwenge mag ODM en keto zoning ne gilose skund primary ma Kindwe Muslim e kar chung' od bura ma Karachuonyo.
hatuwezi kaa bila nini? Ni tunataka nini? Watu wadi wabede serikali mamalo mundo pao wabede uruaka. Na mimi nataka niseme kwa vijana wa chama wa ODM. Vijana sahi tumeanza mikakati. We have begun programs for our young people. We are going to start with a convention, a mega convention for our youth in Nairobi. Kila mtu hapa Kenya kikatiba ako na ruhusa ya kusimama kiti yoyote anataka. Kuanzia John Ongwen mpaka president. Lakini vyama hapa duniani. Vyama hapa duniani. Hata hii ndio watu wa kwanza kusambaratishwa. Na sisi tumekaa ngangari. Is that fair? Is it fair? Yule mtu anataka kuwa governor wa Homa Bay na amejiamini akuje for nomination ya ODM. Kauru tuonone ngama nikipande. Deka mora minede ja IBC mode dikre iberja kura. Golu kama chielo nyakoro mgajuang kwet nyonjore maman record gilweny ne omonjo karo hala madari mabuche ni edoho ekinjatan migao machon Rafael Tuju kod bengi mar East African Development Bank EADB obila tudo monj makamano gi Rafael Tuju katuju owuon to wacho ni no chopo karo hala no ni mar doho no yiene tefo mar ojuang Barcelona ntiere kod ler. Okinyi makawuono jonjore mane omanore gi gige lweny ne omonjo karo hala madari dakika machuok rangach mar karo hala no mawuon gi en jatend migao machon Rafael Tuju ne olwar piny. Karo hala madari osebedo kirito kod obila e kinde mabuch Tuju kod bengi mar East African Development Bank dhi nyime e doho. Monj makama ne oyang kod OCPD Malang'ata Pius Mwadhadhe mawacho ni kweth jonjorego ne omanore kod gi lwenje mopogore kendo ketho mwandu mapok oyang kwan mare. Kata kamano obila ne ochopo kanyo kendo kedo kod jonjorego mogologi e alwora no. There were many, more than 100, and all of them were armed with the crude weapons, with the 8 pankers, rungus, slashers, so they were armed with the crude weapons, and they were with the Mheshimiwa, Honorable Rafael Tuju. And as also police officers are trying to chase them away so that they don't destroy other properties in this particular place, they went away with the gate. So we are trying to assess the damage that they did. E oboke ne moro ne ute fwambo. Tuju wacho ni en adier ni ne ochopo e karo hala madari okinyi makawuono. Kolero ni do oyiene mar bet e karo hala no kendo ok obi wuok kanyo. Ka oyango ni obila madwa gole kanyo nyaka bed kod oboke mar do. OCPD Pius bende wacho ni pok oyangore gima dine mi Tuju tim monj makamano kata obedo ni bura mar kare mar ohala madari dhi nyime e nyim doho kolero ni nonro osechakore. But based on the initial assessment, the intention probably was to destroy property and probably forcibly gain entry to this particular place, and the matter is in court. And as you have seen, they have done a lot of damage, especially at the main gate. Tarik 18 dwe mokalo, dono chiwo chik mondo kik us lobno nyaka winj buche marum. Burano momako karo hala madari limited kod bengi mar East African Development e wi omenda mar hola igeno ni biro winji tarik 7 dwe mar 5 higani. Ojuang Barcelona, Ramogi TV. Sigana nyakorom gajuang machielo ene miomoro majahigni 34 dhi nyime gi thieth e osiptal maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga e boma Kisumu tok olkume acid gi jogo mapok oyangi e kar dak ma Nyalenda Otieno mar Tich Abich. Koloso gi Ramogi TV miono miluongo ni Masia Wuoro Wino lero ni joriemba pik 2 nomonje mana tok wuok e magawa ne mantie Nyalenda kar sa 1 otieno. Masira ni notimore mana tok miyo moro ma en osiepne kendo magitiyo godo machiegni bongi mane ni biro timo ne tim maranjao toka bedo gi ywaruok e kindgi. Ripod osiptalno mar Asia yango ni miyono oyudo wang' mar mata malo 45 mar dende kama oting'o ng'ute, kore kod bedene. Alar gidora dhi ot. To kapok awuotho mabor ahinya, daromo gi jo pikipiki ni moko ka giting'ore, koro let cha to goya. Koro gikadha mana matin to tawinjo ka gima ng'ato puko gimoro e wang'a.
Koro nok ang'e ni en acid. Afwenyo mana ni en acid ka koro denda wang', lao se wang' morum. Koka afwenyo ni en acid. Koro bang'e aringo kadok chien mondo ji okonya go uwi. Adhi adok mbele kuma naaye. Ago uwi. Koro nitie mama moro kanyo ma jirande miluongo na Nan. Ema nokonya. Koolo pi kuoma. Nakwayo mana kony mondo achangi. Kech mane tijne mana timo. An gi nyithindo 2 madhi skul. Manyako onego bed ni dok skul by Monday kiny. Sigana musebedo kurito nyakora Gajwang' ndalo sekadho. Jumbe osedhi kendo dweche bende osekwan. Kata kamano oteku mare, mbi mare kanyakla kod humbe pod okwako Kenya kata mana bang' nindo mare. Nyakora Mogen dweche 6 nyaka ne ogai mar ODM Raila Amolo Odinga nodhi e yueyo. Gichike luo kod timbegi. Dweche 6 mag ywak kod kuyo oserumo, to penjo maduong' magedore en ni to bende en adiera ni oganda osechango kendo wigi ochako owil kod nindo mar Raila Amolo Odinga. To bende onge mare chapa nyuolane, to osiepe kod jotijene winjore nade gi sani. Ma chal mar sigana kod Walter Nyambaga. Tich adek tarik 15 dwe mar 10 higa mar 2025 kar saa 9:52 okinyi. Lipot mane okiko it oganda ne onyiedhore kowuok e osiptal mar Deva Matha mayudore Imbo mar India e boma maduong' ma Kerala. Lipot mane ochudho chunje Tagalany. Bang' ringre Odinga ne kel kendo ike ka ruodh Juda ma Asa. Dweche 6 bang'e oganda ne thuthni kod chango kendo yweyo pi wang'gi kaka yor tieko ywak. Hello, ng'ama noyieng' lo nonyuol piny mane lo jawuoro yae. Imwenyo ginga yieng' otami. To Raila Odinga ni. Amolo ni madang ne yieng'i to ko yieng'i ang'o lo. Iwe dhano mondo yue. Amolo rambo budi yako wak. Molo budi ngiga. Amolo budi timratia. Amolo budi belmira. Budi riskis kogwari. Budi pithra koro. Lo. Wasebedo gi midhiero. An awuon kaka ogopa mane tiyo gi Raila machiegni. Pok ayie. Chunya pok oyie ni bwana nowewa, Jakom nowewa, baba nowewa. Sasa maparo ni baba onge. To winjo ka chunya lit kabisa. To sani kata kama Kenya nitie, ang'e ni jopiny paro baba kabisa. Nikech nitie gik madikoro ok timre kadide Nyasaye omiye ni pod ongima. Pile ibedo emotional, you feel ni pok imon. Kech ng'ato biro kino style ma ng'ato ywag ineno ni pok ywag. Koro in a day you can get yourself, you cry all the time. Kaka jimedo biro ino ka baba onindo piny e grave mare kanyo, en gima lit sana. Otende kod chike kod timbe mag oganda luo, dweche 6 gin dweche ma otengi mar ywak kendo chiwo luor ne jalno monindo e yo makende, mana kaka familia mar Raila ne oyango dweche 6 mar ywago tie piadho winy. Kata kamano, tamba mar yweyo pi wang' odagi tuo. Nochuna mondo otimna hocho eka yud kaka nyalo konyo, nikech ne en gima ne adhola mok changi, to ne en gima mondo gimoro gwar ne bedo mayot. Nochanda nikech anyalo paro kane wawuok, kane lielo rumo manadok e tich, kanadonjo mabet ofis to napoka gino goya matek. Mochuna na wuogi makao time oko mar tich kuom jumbe moko, to namanyo hocho. Koro notimna hocho, mano nyisa ni
chango bo biro bang' dweche 6. Dr. Bure masani koro okawo the mantle my responsibility ma Joko Ginga. Kendo gik mane Jacob ne timo sani ma koro nie wiye gi support mar other family members. To nyaka ne Jacob wewa aseneno ka wan gi pek mang'eny ahinya. Wan kaka familia wan gi pek, but aneno ka daktari temo nikech unity mar family mane Jacob no dhi orioji. Nyocha uneno ka ndalo monyocha wadwa bedo gi bagni moro matin. To through kom daktari ne wabet piny kaka familia ba ne wawacho weche magwa kaka joka ng'ato. Tendawili haya anaishi kwa mwili ya binadamu, lakini ana tabia ya kinyonga. Nani hiyo? Nani hiyo? En ywak momuomo nyaka jok makoni gin thuon, kendo nyalo kudore kata odoko ni piny tek manade tok tho maragwambo. Tungani sina naloso gi jakom mugik tarik 6 mar 10 higa mokalo e weche moko anyalo wacho ya moka. To nwaloso mondo warom, onego warom mondo wadhi mbele gi weche moko. Pok waromo nyaka kawuono. An neno mana ka pi wang'a chwer. To gi nyaka sechegi pok amini gan jakom Nyasaye nokawo. Ngeche ingimana nang'e ni Raila an ema nyalo kuongone. Eje gik ma jakom otimo the whole world nang'e an ema nyalo kuongone jakom. To nobedo malit sana ne piny te. An baba notho kapod atin, but na yuago Raila ka baba na monyuola. Koro to jakom no bogo sana. To nyaka sani be usechango Chris? Atin nyaka sechegi kata kaka ne wawuotho osiepe pod ok wachango. Podi wawe ni jakom is just a joke. Wawe ni jakom podi nitie. Mawando wa believe ni kata jakom kanyalo chier to wanyalo kwake sani nikech ang'e ni jakom podi nitie. Podi chunya ok believe ni jakom Nyasaye nosekawo. To chunya pod nigi lit kendo pek mathoth. Kaparo Raila Amolo Odinga taparo kaka nojakedonwa e seche mane piny tek, nojachung' kendo ne en kodwa pile ka pile jopiny, kendo nogore motegno kabisa mondo wanyal yudo gimoro. Raila poko nanwang'o gitwemowa. Japiny bende kone mirima goyo ngoga ni mar Raila ne omiyo gigeno, to kata mana winje nyaka londo kende. Ameiba mbuzi pale, ameiza kondoo pale, ameiba ardhi hapo, unajua? Najua kama ni waaminifu. Wakisema ni wao ni kama kina mama. Wakisema watakupatia. Amepatia Uhuru Kenyatta. Ruto nakuja, Uhuru amechenga. Ruto ameanguka chini. Kalonzo na mpira mpatie Raila. Raila kwa Kibaki. To kata mana nene tongwang' jowi kolose weche mamulogi. Yes, ing'e ni ka yath maduong' olwar to winy duto nyaka joma nyocha ywe tiende kanyo nyaka tungni gi kakni bedie. Kaeto kendo gimoro bera Mogi FM timono maber, gintie program magikelo after news ma saa 12 gima baba nowacho. Achaka winjo duonde kanyo, koro bet miya mijing'o. Lakini kama paro moro chako nega, sasa modhi e function mar ODM nyaka nyocha bed maonge. Tawinjo ka sama kata daktari donjo buru, awinjo ka mirima moro maka matek kabisa. Koro mondo mi wayiege sani jaduong' onge to pod dhi kawo time. Ichango ganade? Ere ginang'o gini ma sama pacha ko biro kuomi to ipoke iyudori kitimo mondo mi paro no wuok kuomi? Gi nyaka sani e dweche 6 gi to pod tek. Atemo ywayo mondo ang'e to ere gima nyalo golo jakom e chunya to pod tama. Kang'o ka Jaramogi
kama ne oike Raila Odinga, welo chalo e lo. Moko kuom jok mane ogene to siko kanyo kendo gikoni ok gibia gi sani. Kata ka gibiro tokma. Ni kwan mar welo mabiro ka pod ng'eny. Nikech kochopo chieng' tich abich gi ngeso gi Jumapili yudo ka welo bedo mang'eny ka nikech jomoko mapok nobiro e liel. Kata ka nitie liete moko motimre e gweng' ka, yudo ka ji biro e lietego to ka gia e lietego to girawo ka. Gidwa neno kama noike jatendgi. Ma yudo ka welo to pod nitie. Liel moselim molo liete te piny ka. Aparo ni en mar Raila. Nikech en ema kadwa ng'iyo to en ema pod ilime nyaka ne otho. Ka en dala maduong' kendo wasebedo wa receive welo moya kuonde mopogore opogore, oko mar Kenya, jotelo mopogore opogore. Ok en gima yot chakre baba wewa. Wasebedo kwa receive welo mang'eny nyaka mano kwa expect ni wanyalo receive, nyaka chokora, yani ji kabila mopogore opogore. To wasebedo kwa receive gi in large numbers. En gima lit sana. Baba ne ng'at moherowa, wan ne nyithinde. Sasa manobiro ka nwawinjo maber sana. Ka en kodwa machiegni, ka en maboro confirm kaka gik moko chal, kaka museum chalo. Gimora mora mokethore no en much concerned about the museum. Awacho ne joluo ni da ung'e gima ng'eyo to dikoro kada chiemo kucham rumie san wachiko holo mapek ogaye magayo piny brek mar Kenya chot okumba manoumo jokaramogi duto okumbo tuch joluo okumbo muomore kato yieyo donje pod mna ring nyithindo okumbo tuch. Asebet ka jakom kare jakom Nyasaye kawno to wasebudho ka kuom ndalo mang'eny nyaka ne jakom to welo madonjo ka welo donjo ka mopogore opogore. Jogo manotiyo kode machiegni e wi wuodhe paro kit chir mane jakom ni godo kod kaka ne gimuomo kata wasigu muriwo kasani to piny chamogi kinde ka kinde. Koro Raila nohero joma thuon. Koro kanwawuotho kode kasto ni en ng'at moro ma kanisawicho toki minene toki timpinyo ma gin gi chir moro ma kama chirno wuok ikia. Koro jakom nohero joma thuon kasto kana wadhi kode kama kata piny wasigu to yo man watiyonego koro ni miyo duogo herowa kabisa. In fact adwa nyisi kawuono ni jakom noherowa malo kata polise man sirikal omiye marite. Noherowa mang'eny kendo no trustwa. Anyalo paro nitiere time man wadhi Thika town ka nwachopo nwadhi gi jakom gi Musalia Mudavadi in 2017. Kwa chopo Thika town around about but stadium ka to jibiro koro wuok ewi gari malo ka wini bene gin go koro wuok ewi gari malo to group biro mar dhano koro wanowone mago supporters mekwa koro kochako ni haya to waneno makecho chako kikore ka koro ni Jubilee to jakom kapok nomo gimoro nokwongo ng'iyo bathe ineno ko chunge wi gari to ng'iyo mbele to ng'iyo bathe to chako ng'iyo kon to ng'iyo chien kaeto neno kwasa kawo kavate koro kano sanenowa tudugo wacho ni Jubilee takataka yote waende huko kaka nowachono adwago suguli nwago suguli maber kabisa. Walter, Raila ne chal hono ok apar ni tie hono manwanwang' kaka Raila. Gicha ne wawinji dendwa wabe ni gini ochwanyo jakom to wawinjo nyaka rembwa ilowa to kama rembo ilowa ni wabro gwelore bwana wachungi urbathe kacha mondo wawuo to kache mwabro wuokie gi agenda ni gini kore time kama jakom waseneno kit jakom kaka en kundi manang'en piny orumo ne ng'eny to gima danyisi ni Raila Odinga ne mbi kendo Raila Odinga ne nigi hono moro ne wapo kawa kuma wantie jir ji to wane piny moro ne wago ji e pinyno
bwawuok ka jomwaweyo kohinyore ng'eny. We are a few, like 15 people. But ne wago ji crowd Thika town. Ok Thika kende. Meru. The same thing notimore. Moro wadhi piny Kakamega. Bolor ne jakom. Bende the same thing notimore. Piny mangima yudo tek kama ng'ato declare ywak kata morning period mar dweche 4 kata kilwen man ndalo 40. No pi wang'a pod mol nikech many things. Ing'e ni nitie gimiluongo ni Project Kenya. Project Kenya wani. Jakom ne en a big player kendo nyo chopo kama kore ni jatugo namba 9 mar keto Kenya kata wayo Kenya kama ne ubeni Kenya bere to kwayo ni onindo ni otho no nyalo koro yueyo but osetimo his role mondo Kenya odhi mbele kama ne Kenya dhiye and ang'eyo role na space no endo magi gik mawachogi yes and mano ne dhi madhi mbele ka en owuon entie. Raila onge mare inyo nyaka jo era mage. Ukiona ukelewa usida ni mitajiri, hiyo ni mali ya umma, wameiba toka kwenye jame, wape hiyo pombe yao. Anoge ne siasa to kod kony mamoko mane giyudo kuome makinde ka kinde. Gima nyalo chako wacho na Miss kuom Raila Amolo Odinga ne en chia mare kod kedo ne pinywa mar Kenya. Ok osebedo ko winyo maber e yo siasa gi uchumi mar Kenya sani. Nikech kano wuoyo to direction mar government naluore maber. Kano kwero gimone rach to rach. To sani wadong ni kwa gimotimno ema ji dhigo. Kaka sani fuel oidho. Onge kaka jaodiem nya wuoyo. Ka en dweche 6 to adhonde chalo e kama. Iron like a lion in Zion. Kare Raila Odinga ne ng'ama chalo nade? An dawachi ni na awito ng'ama maduong' ahinya. Awito ne lal maduong' kuoma. Jakom yuago gi nyithindo manochulo negi school fees. Jakom yuago gi jomopog koma macho en institution en chalo school. To school man gi faculties, man gi units. Koro samoro ing'eyo na unit achiel to nitie units moko manok ing'eyo. Koro units mamoko gi ema koro ji ng'eyo sani. Tok tho maro miyo lal mare en lal mar a whole institution nikech en iwinje ohala, iwinje telo, iwinje siasa, iwinje economy, iwinje social life, iwinje yo mopogre. Pod mama onge sigo mose donjo ng'ato magoni ni yo kena ngo including jok mane kade waneno Raila nogono moko gochoni sani moko ok mak simbewa. Not even some, almost all of them. Ok mak simbe. To gin jok mane kane dwaro Raila kok gocho ne gine to segocho ni nia adwa neno baba ni kani. We monda nyisi tok dhi jakom gi makosebedo kodwa maber. Keche Raila Odinga ne chal nam. En ng'ama ni nyalo dhi duongo dhod ng'ato gi nyinge to kia tibiro yudo gimidwaro. To kata enie pinjo koling' Thika mano. Mbi mare kod oteku mare. To chal ma pod fwayore kind oganda. Kama bad ji pod oliero e kochomo piny. Ka jodongo. Mine to kod rowere. Paro malong'o maling' mag Amolo. Uloso mo wacho gimoro kara mutieko. Kara ini loso gi Raila ma winje to gima Amolo paro ikia. Gima Amolo paro ikia. Kara Amolo no dhi mo consult osiepna man kanyo no. Odhi oloso gi Jaka Kimba kocha. Odhi oloso gi Dennis kocha. Oloso go Buru youth leader. Odhi consult so and so. Kech no consult far and wide. Kara Amolo no consider gima ne wacho. Samoro dhire chien. Samoro kawe to mede moko. Bang consultations. So inyalo loso gi Jakom ni aromo gi Raila to kara gima Amolo paro ikia. So kanye mapani over the years mabedo gi Jakom. Ji mang'eny no kong'eyo ni unyalo pango gimoro gi Raila. Kata Raila Odinga. Nikech there was that element miluongo ni Amolo. Amolo ne nigi very sharp antennas. Amolo ne ite ne oyware oko kabisa.
pok aneno anolang'o kanyabola, pok aneno gi wang'a ng'ama chunye ler, ng'ama oketo ngima jo Kenya mbele moloyo ngimane. To kata jo chama nigi ywak. Ne en chama manolos gi lweny gi luya motegno. En gima lit ka chambwa mar ODM sani ema nyalo nyier, ema koro ng'ato inyalo nyora nyora kamora amora ma dhano dhiye ni wang'ni wanyalo mna bet kwa plead kwa go chongwan ni wenwa ur this county, ni wenwa ur kae. Siasa no rumo kaka no nindo no. Kech ineno gik madhi mbele, ODM ji laro, to en gima ong'ere ga ni wuon party kosedhi to kata party no oruma ruma. Party ne ma is the strongest party in our nation barore nyaka gisani. Nyithinde laro mondu modong to koro wambe koro kaka jopiny mane tegemea sana party no okwan maber. Nitie pogruok maduong' ahinya e siasa mar Kenya kata kod siasa mar ODM. Kendo fuogno osebetie nikech aneno ka ng'ato ka ng'ato loso nyaka nowuogi chone wang'e ni kata ka gio loso to kochung' kofuolo ni tiwacho ni agombo oseloso. To thuolo mar oganda ma Nyanza chalo nade? Ada wacho ni nyaka ne jakom tho e piny Luo Nyanza wasebedo kwaneno matek nikech jakom nicha en kaka ogai marwa kendo notayowa weche mag siasa, weche mag ngima. Kane ngima tek kaka koro fuelo medini to jakom ne wuok oko kendo pingo to sirikal ne winje. Koro miyo nyaka nyicha Raila tho wadong' e mudho. Jakom ne timo gimiwacho ni proper consultation. Nokombwak ni gima nitimo yuma. Kendo yudo ka ne nitie hera gi luoro e girwani, e party marwani. To sani neno ka podwa gi tungni mang'eny. Manya wacho ni tungni mani party no to anya wacho ni en normal ni wuon nyithindo ka otho. To nyithindo nyaka bede gi tungni moko e dala. Matimore mag jigorruok, gwandruok mag kisiasa gi. Jakom dose nyiso wa yo mwaluwo kendo wan sani de wan e toke kwa ng'eyo ni ma e ng'ama waluwo. Oganda duto mis Raila. Ji gombo neno Raila, dhano gombo neno gik mane Raila okedo ne kadhi nyime. Wi achiel mar oganda. Raila na mpira, ameona ng'ombe pande ile ametoka. Raila ne nyuok madolo men pinye kanyinyugi momoko bilo kaka yor gudo ji kanyakla achiel. Johera ne ywak ni mano sani onge. Raila mne kwewa, to koro sani en lweny ma koni koni ji gore, vijana gore, ji tho, ji negre. Gima koro kwadwa en bagni e yo moluwoni. To dakwa jowa ni koko mang'eny gi pogruok matindo tindo e grube matindo tindo miyo wabedo mayom. E kinde ma pod pi wang' mol ka ora manyando e wi tho mar Raila. Joy moko ni kod ote mar riwruok kanyakla kaka joka ng'ato ni mar riwruok e teko. Tungni kata pogruok moro mwadwa nene Luo kani ne ok nere. To tegno marwa kaka joluo ne nenore e riwruok marwa. E oganda mar Luo gimo giluongo ni Amolo wuod oganda. Mago nyinge ariyo, Amolo wuod oganda. En e jakom mar oganda mar onagi piny mangima. Piny Luo te. Sani ka ng'ato koni leng'ane wang'i matin mondo ing'i oko tipo mana ka wang'i omako ni jakom e chonde. Inyalo mor machalo nade? Wada wolto nyalo mor. Anyalo mor. Akia. Apani anyalo kata tuo. Nyalo kata tero osuptal. Anyalo mor. Tanyalo suwayo ji mang'eny. Jok mosethagowa dweche 6. But anyalo mor. Anyalo konere jok mane wuonde kongima. Jok mane wuonde kongima, jok mane nyodho rembe. Jotelo sana mane nyodho rembe. E sigana moyiedhi dweche 6 mar lalo Raila Odinga, nindgi kwe jakowak wuon Fidel Jabondo. Because you either go to heaven or to hell. If you go to heaven, there's nothing to worry about. You'll be okay. Even if you go to hell, there's nothing to worry about. You'll find so many of your friends.
You spend a long time just greeting them. How are you? Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Tuliona hivyo, kwaherini. Mano tiep yadho winy moluwodo Uganda Nyasaye med keto chunye kama kwe. Favor Joel Jawendo wacho ni zoning to chalo luoro ma odiemo seluoro go, wacho ni mano gima de baba otimo. Mako Jwang David Omondi wacho ni entie kodo ne wechego mag jakom makoro mirimbe omedre. En okanyo Mwalimu Joel gi Mwalimu Bernard ka gintiere kaunti ma Migori. Wacho ni tho mara Amollo Odinga pod lit no nyaka sani, chango bro bedo matek. Eric Onyango wacho ni kopare to pok oywak, wacho ni geno pod ogeno ni pod nitiere. Denis Odhiambo wacho ni lit ahinya. Binano kanyo ote maracha cha Junior wacho ni entiere kodwa e chenro. Paul Amollo wacho ni wach jakom ni okodwa kata winje, en gina miye chuny lit. Elijah Chieng wacho ni oparo Amollo, wacho ni kuyo pongo yamo. Maxwell Ochieng bende wacho wachre pod lit e chuny Uganda mathoth. Collins Odhiambo ni kacha in bende wacho ni gima di wachi ma otami. Sidori Omollo ni kacha in bende wacho ni wach Raila, wacho ni en gino mahinyo chuny Uganda kopare tero Uganda kuma bor. Kauli Bernard kantie Migori wacho ni gin to pod gi support zoning, okwanyal muko odwa to wadhi e od ng'ato. Zoning ema nyaka tim. Ano bende ote mar Fredrick Odhiambo wacho ni wach mar babano lit ahinya. Gino moro nyakor mag Jwang ni Uganda brodo kwe kendo karatek to gibro sudo kalora gi nindo mar Raila Amollo Odinga. Bende koro we Uganda gi weche mathoth ahinya te pau siasa. Pastor George mar Wabi Glow Church wacho ni Nyasaye mondo medo familia gi chuny jo Kenya bang' nindo mar Ogai Raila Odinga. En kajo gi Madam Vida kachel gi Pastor Elizabeth. En okanyo ote mar Edina Hano wacho ni loja juok lit nyaka sane. Oyo matin kikitni abor maino imore. Made easier. Food, soap, everyday essentials, trusted products, friendly prices, real savings. Order now on Citizen Duka app, visit citizenduka.com or WhatsApp us on 0710-487-487. Love your home, love your wallet. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. E chuny Uganda wa, ngima mar del en mwandu maduong'ie moloyo. Mondo tekruok mar dende obed maber, ok gin ga gik matek. Gin gik miluongo ni lifestyle. Manyiso ga jotuo ni gigi ok gin gik minyiewo, gin gik mitimo. We bedo gi kiawa, kendo chak bedo gi ng'eyo. Nachako chemotherapy. Side effects nen, yier wi nyaka lwar, constipation, chandi seriously. Waruaki e penj laktar, ma en tudruok gi lakteche molony. Isamithir jahocho cha, nyaka ibed ni iseng'eyo ni mae shida ma an godo, to adwa kony. Chakre weche thieth kod chiemo mar mine mayach, nyaka e weche thieth mag tuoche masiko. Wakelo od thieth e od dak. Tuo mar rheumatic heart disease ni landore sana e gwenge ma poverty nitiere. Riwri gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo. Machiegni kendo nyakoro mga Jwang chendo eno imore wadhi mbele gwech manyien. Dichuo moro mawuok e gwenge ma Imabusi kar chung'od bura Michael Omani kaunti ma Kakamega orwake osiptal Mashibwe e Bwarita mager mar obila tok nego nyathine kendo weyo moko gi hinyruok marach. Achijno manyinge Nathan Shimenga
ne ogo gi jogweng' ka jogweng' wacho ni nek makamano timore nikech gwandruok gi minode. Jafwambo marwa Caroline Atieno nigi ler. En lit gi kuyo e gweng'ni tok nek mar nyathi ma jahigni 3 ka wetene 2 marude to tong' gi beti gi wuongi monyuologi. Moko kuom jogweng' to dhogi omoko kendo tamo gi pimo gima dine kel masira makamae. Wachore ni achijno manyinge Nathan Shimenga ma jahigni 43 nokawo thuolo mar timo tim makamae tok bedo gi gwandruok gi jaode manoringo modhi dalagi. Lakini huyu bwana hajawahi heshimu bibi yake tangu amuoe. Anapiga mtoto wa wenyewe usiku akisema ulinipea ugonjwa mpaka mimi nitakuua. Kila siku bibi ilibidi sasa aende. Alienda ya kwanza akarudi, akaenda tena ya pili akarudi. Sasa juzi pia alianza tu na huyu bibi akisema wewe ulinipea ugonjwa, wewe mpaka nitakuua. Tukafikiria ni jokes. Bibi akachukua watoto wake anaenda. Bibi kuenda akafuata bibi mpaka huko kawanyang'anya watoto wake. Kaluwore gi owadgi Shimenga, mirimba chijno noidho tok orone jaode pes idho gari mondo duog dala, to kata kamano mano ne ok otimore. Amekata dada yangu, akakata nguruwe, baada ya nguruwe akalala usiku, ameamkia leo asubuhi, amechukua watoto wake 3, ameenda kuwapeleka mahali na amewakatakata wote 3. Walikosana na bibi yake, saa hii ni wiki 2 imeisha. Kama wamekosana na bibi yake akatoroka kaenda kwao. Sasa shida ilikuwa ya bibi yake, alituma transport bibi arudi na bibi hajarudi. Sasa ndiye imefanya ameleta hii maneno yote. Alianza jana hii Kisarani akakuja kuniambia nipatie namba ya baba ya dada ya bibi yangu, nataka kuongea naye. Wakati saa hiyo nilimpatia namba, akachukua simu yangu nikaandika namba. Yule alimaliza tu kuandika namba akaangusha yeye simu yangu chini, akaanza kushika mimi mkono hivi zote 2. Kumbe anatoa panga, akaanza kunikatakata panga. Moko kwa manyonda chijino to kod jogweng' to korka korgi wacho ni jalni notero nyithindo ge bathaora kama nochwe otimo e tim maranjaoni. Asubuhi mimi nimekaa pale kwa mlango, naona kama mtu anafika, anapita, anasema piteni hapa. Na akona panga na akona chupa hapo. Sasa mimi niliogopa kwenda huko, manake akona panga na akona chupa ingine, na anasema eti leo ni bumper to bumper. Wakati tumempata na watoto, kama amepanga watoto line, watoto walikuwa 3, amepanga watoto line na ameshika panga nyuma. Sasa wakati tumefika hapo akatuambia mlikuwa mnatafuta mimi, na ndiye amechukua panga na kuanza kukata watoto. Akakata mtoto wa kwanza akakufa hapo na hapo, wa pili akaanguka chini, wa 3 akaanguka chini. Huyu mtoto anachosha sisi, anafanyanga hivi vituko. Nikasema huyu mtoto anaweza kuua watu. Unajua mkinyamazanga lazima bisangi itokee mbaya, vile inatokesea. Hata mimi alindikongako na mawe. Sasa serikali naomba mkusaidie asirudi hapo. Bende ko yango timno osipidi maikolomani Masai Makau owacho ni nonro mar nek makamayo sechakore. Caroline Atieno, Ramogi TV. Duol makeno choganda kaachiel kod jamoko makeno choganda wuok oko mar seyo obila kuom nek mar ji 2 manoito ngimagi rakruok e kind jopiny kod obila. Tesendo obila maramula gino manoweyo mohewo obila 45 kod hinyruok mopogore opogore. Kaka Steve Biko lero koya Siaya, geseyo duol marango tije obila IPOA kuom deko mar kawo okang' ne obila manotimo nek makamano, ka bende gikwedo bad migawo mar obila kuom kuoro obila e gweng'no. Gino magiwacho ni thiro kata yore mag wuoth ni mar jopiny odak kod luoro. Thuolo mar jumbe 2, jodak maramule kar chung' od bura mag EM osedak kod luoro kaluwore kod kwan mathoth mar obila mag majoni manokuore alworano mikunye mula kaluwore kod monj mane jopiny otimo e tesendo obila maramula. Gino manoweyo ji 2 kowito ngimagi kod obila moweyo 45 gi hinyruok mokalo. Kawuono duol makendo ratich oganda kanyakla kod riwruoge mopogore makendo ratich oganda owuok oko mar kwedo tim makochno kod deko mar obila timo nonro.
So we are particularly alarmed by the increasing use of criminal justice system to suppress community members. We have gathered while we are here that, number one, many young men have fled their homes due to fear of arrest and continued harassment. Mr. Francis Omenya remains in detention with a cash bail of Kenya shillings 1 million, raising serious concerns about the proportionality and basis of the charges against. One, lack of due process and community consent. In Ramula, Mwibona and Ikolomani, community members reported that lawful procedures for land access and acquisition were not followed. There is no evidence that free, prior and informed consent was obtained. Twak margi jofwamb weche ne giseyo bila kuom tiyo gi teko mathoth e gayo jopiny mar Ramula kar manyo yore mayot makelo winjruok e kind jopiny kod jaket mwandu mageto kunyo mula kanyo. These communities need solidarity. What is unfolding can no longer be treated as a localized issue. It reflects a much larger and deeply entrenched problem where powerful interests appear to shield themselves behind state machinery at the expense of the very citizens who are rightful owners of these resources. Fear within the community and have discouraged individuals from freely expressing their concerns or participating in discussions affecting their land and livelihoods. Ayo margi ne piny owacho ahinya to duol marango tijo bila IPOA en mar kawo okang' ne obila mitudo gi nek makamano kod daro bila mokwore gweng'no ni mar jopiny odak kod luoro. We call upon the Director of Criminal Investigations to urgently investigate these allegations, ensure that officers under his command act within the law, remain impartial, and do not facilitate or enable the violation of community. Machielo, moko kuom familia ma obila osemako joheragi kitudogi gi monj mane otimore tesendo obilano noseyo obila kuom tamogi neno joheragi momaki ka giramo ni ngang' ok giniwuog e lop kweregi. Sababu sisi naona sida. Sisi tutaki kuhama kwa sababu tulifika hapa kama hii gold iko. Hata rais wetu wa kwanza alikuwa kama gold iko. Sisi nataka nimkusaidie sisi. Kwa sababu kama mimi namna hii nilikuwa na title deed ya mzee ikakuwa huko. Nilikuwa na kisaweka question mark ndani huko. Ombi langu kwa serikali, tafadhali mtupatie haki yetu. Na mashirika ya kusaidia tupate haki yetu, tafadhali msikufe roho. Vile mmeongea mnasaidianga kina Silas hao msiwawache. Mkisikia tu nini imefanyika kwa one of them, wameniambia kuna list ya 24 people. Lazima waende. Agibire kine ma county commissioner Masiano Wat Komora nyocha onyiso jopiny obila timo duto manyalo mar duoko kwe e gweng' ma Lamura kod alwora mare kojiwogi mondo gibol luoro piny. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Duol mar Kenya Maritime Authority KMA dhi nyime gi chenro mar tiego jolupo kod jogo mamoko matiyo gi nam lolwe mar konyo duoko chien masiche mag nam mathoro medre kinde ka kinde e nam lolwe. Eka ripota mar Ruai County Mama Beali Abich lero, KMA wacho ni chiegni 80% mag thoe e nam lolwe gin ma ikelo gi rem luwo chike madwarore kod rem tiyo gi yedhi mowinjore. Masiche mag nam ma jolupo matiyo gi nam lolwe e wedhe mopogore osebedo ka jimbore. Thoe ma itudo gi rem luwo chike moketi matayo chenro mag lupo kod tiyo kod yedhi moko maricho mabarore kinde ma jolupo dhi nyime kod tijegi. Kaka yor duoko chien masiche ma kamago, duol mar Kenya Maritime Authority KMA dhi nyime kod tiego jolupo kaachiel gi jogo matiyo gi nam lolwe yore mopogore e counties moluoro nam lolwe. Ka jalup director mar KMA Oliver Maina wacho ni giketo tenge omenda bilion 4.6 e bero arita kendo tego chike matayo weche mag wuoth kod lupo e nam lolwe. This is a 4.6 billion shillings project which has been brought to this region, and we are going to use this project to address some of the root causes of the issues or the problems that prevail in this lake. Some of the issues relate to substandard vessels, insecurity, untrained personnel who are driving the boats, marine pollution. So now the program has search and rescue centers that we are building in Busia, Siaya, Kisumu, here in Homa Bay and Migori.
kaluwore gi lipot mar Kenya Maritime Authority kuom higni 10 chakre 2015 nyaka 2025 ji 252 osewito ngimagi e nam Lolwe ka masiche maromo 146 bende osenenam kata malo 80 mag thoe ma kamago gin mago mag jolupo mawito ngimagi bang' lwar e pi kendo reso gibedo matek nikech gidhi lupo maonge life jacket. We had 252 fatalities. So 146 accidents, 252 fatalities. So if you do the math, you find that it is quite severe because every other accident results in about 2 deaths. That is quite severe. And we realize that most of these deaths are caused by drowning, 80% of them. And drowning, like we said, you only need what? A life jacket. So 80% of the time, a life could be saved by wearing what? A life jacket. So that is the reason we are emphasizing on the life jackets. Duol no wacho ni dwaro margi en neno ni ngima jolupo bedo makare nam Lolwe ka gitiyo kod yedhi mowinjore ka bende gidwa jiwo tiegruok mag joriemb yedhi mondo gibed kolony mowinjore. Now in Homa Bay, which actually covers the biggest number and the highest number of vessels that we have within the Lake Victoria. It picks up a chunk that needs to be ensured that there is safety, and the authority through the government of Kenya and His Excellency, the President of the country, is making sure that we have a safety regime that is proactive to ensure that the people who are applying through the lake, those who are in charge and operating the vessels within Lake Victoria, are actually trained to the maximum level of the knowledge which is required to ensure they navigate the lake well. Commissioner ma Homa Bay Ronald Mwiwawi wacho ni nam Lolwe oselal kod ngima oganda mathoth nikech koso luwo chike ma oketi gino ma sirikal koro kedogo. Our local fisher folks, as we know, they have been using traditional vessels as they go about the transport of human beings and goods and even the fishing. It's high time now we transform into modern ways of conducting business to save more lives. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Wakayo machelo nyakurom gajwang John Waweru mapenjo ni to entie sindo. Jolupo go ni kanye ma gitiego e ji gipuonjo ji kanye ne sindo to poko neno gi. Benta Charles wacho ni Kenya kae onge okone gima biro dhi mbele nyaka chieng' heyo makare to jakomo kelo fuoko kelo sandro kelo dok chien maduong' ma ok birumo e Kenya ka sane. Onyango Beshto wacho ni lit ahinya koparo wach mar baba to wabed mana gi kwe mar Nyasaye kaka oganda Luo. Neno bende ote mar Jakiranda wacho ni entiere koda mana luoch owacho ni piny tek kaluwore gi nengo ma uta rais William Ruto konye piny tio mosne mama mane owangi asido kone chango mapiyo. Monica Kumunti wa badogero kama na hinya. Pastor Juma Orundu wacho ni piny owacho konego pak medruok mar mauta nikech medruok ne miongi ma medore ne oganda. Neno bende ote kanyo Maro Chido Jack wacho ni entie Gwasi Kigoto hemonene weche geyo makare. Stella Bugo wacho ni entiere kodwa Gowari Collins Bugo Roslyn Okumu kantie Georgia gi Alois Bugo entie Washington Seattle wacho ni giduto ginenora Mogi TV gikawo mos mage kawo hoyai pachukai. Neno kanyo hote kanyo mar Mandela Oniala mar Kibiri Ward wacho ni ene budho ka pile gimini Christian Oniala ote wach mar acid ni koro ng'enya ahinya ber ka koro ng'i wach ne mondo mi kata ka inono jonyiepo to non gi dukni ma uso acid be omi license. Kata wacho ni Wawera Ila Mulo Odinga onend gi kwe wach ne miyo Amerima de baba bedi sani de koro one direction kaka oganda wacho no wuoro tho wayo matin kode okol mago mag tuke nyakorom gajwa kikidhi mapore. Unayajua majira ya Mungu? Ni majira ambayo hayajawahi kupita, maana ndani yake yana neno la uzima ambalo ni kweli na la kudumu milele yote. Haijalishi habari zako zinasemwa vipi ama wananena nini juu yako, tambua na kuamini kuwa Mungu ameruhusu haya kuwa ni majira yako ya kufutwa machozi kutoka kwenye hilo daraja la muda mrefu na kwenda hatua nyingine. Haya ni majira yako ya kicheko cha ushindi. Amini kuwa kwa kila jambo
kuna majira yake. Dial *811 382# to get Majira. Ma en penj laktar kokalo Ramogi TV kamwacho ni ngima en mwandu. Bed king'eni kata ng'oma timre, an ok anyal weyo nitino kata matin. Ok abi weyo mani okang' mar Ramogi. Kare onge wach. Mago mag tuke nyakorom gajwang tim maduong mar rugby mapacho ka Shujaa otieko tuke rugby mag HSBC mago ma Hong Kong. Bang' rodho tim mar France points 2-1 kuom 7 e tugo manotugi alap ma Kai Tak kawuono. Yeah, get him dancing. Kendo keto tim no nyime points 7 kapok tim mar France yudo thuolo kendo lo points 7 mano keto timbego amodhi kapok jotugo dhi yweyo. Shujaa noduogo motegno kendo yudo try margi mar 2 okalo kuom jatugo Fasters kendo keto Shujaa points 14. Asati, the danger man, he's been setting up people all day and he snipes that one in around the scrum for himself. Seeing the Kenyans dance, that conversion is successful and so is stacked up at the... Kamachielo nyakorom gajwang e tuke mag counties mag jomatindo. Maigini e kinda 18 kod 23 kaunti ma Siaya notiyo maber kendo otieke thuolo mar 2. E tok kaunti ma Makueni e tukego mano otuge kaunti ma Laikipia. Tukego ne okelo kanyakla counties 20 karawere maromo 2,500 bende ne ochopo e tuke ma kamago mano oting'o tuke mag adhula, opich okapu kod volleyball. There's a lot of improvement as compared to last year. And we believe next year tutaisongesha mbele. Nikimaliza kwa watu wa Makueni, mimi na ndugu yangu engineer, mimi kama Busia nimekubali nimeshindwa. Tupigie timu zile zote zinaweza kuparticipate kwa all the games. Tuwapigie makofi. Asanti, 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 asanti sana. Nataka kwa kipekee kuchukua nafasi kuambia all the teams wale wamehuzika, niwaambie asanti. You have demonstrated patriotism in this country.